Janeno mar Lolwe TV, ageno ni rio maber kumora mora ma intiere. Akaw thula makende marwaki e studio kaindi kaka pile chenro en Ngima Mwandu. Thor wach odiochieng' ma kawuono wawuoye wach nendo mar Tero ji Nyangu. Ahinya Jomachua. Wang'eni wan kaka oganda Luo kitwa gi timbewa no ko yie wach ni chon to kaluwore koda nonro mosetim to yaka piny bende rupile ka pile lokruok bende sani en gima iwacho ni ber kendo nego bedni jogo machua mondo mi odhi Nyangu. Luonga ni Ruto Chungo ane studio kaindi kod laktar kata jalony e wechego mag Nyangu ma kendo dhi gono mbaka kaindi wadhi puonjre ka oganda mondo mi wang'eni to gin ber mage gin rach mage ma samoro kidhi Nyangu to nyalo biro e kit ngimani. Amiye thuolo mondo mi wach nyinge gi kamutie mondo mi wachak twak kachiel. Machiegni studio daktari. Tero kamana inya. Yes. Muso nokwe ni kwara mogajwa. Tani logale Vincent owa ati hospital ma Jaramogi Oginga Odinga. Kendo kaka jalendo sawacho an a specialized weche mag nyange kachiel gi weche moko. Kamano. Wach mar Nyangu kaendi ing'eni kwago mbaka ne to samoro ok onyal wuok maber ne jomoko wuok ni maber. Nitiere ng'ama kata podo mbaka mogo mar Nyangu ni podo ok oler godo ahinya kaka jalony ilero ni to Nyangu en ang'o to ang'o miyo onego bedni itime. Ero kamano ahinya. Nyange en yo anyalo wacho ni ing'ado pien moro matin mane wi duong' mar ng'ama dichuo. En gima oganda moko ne time to ne time asa gima cultural to ne gitime kaka kitgi gi timbegi. To wan kaka oganda Luo ne ok watime. To sirikal kane tuo mar ukimwi obiro to no sirikal otimo nonro. Notim nonro nikech noyudo ni tuo ni jowa emoi ochama ahinya kopim gi kabinde mamoko. Koro universities moko nobiro moro iluongo University of Illinois in Chicago e University of Manitoba. Ne gibiro timo nonro Kisumo ka between about 10 years ago. Ikal fario gade kaparo nyaka fario gaberio. Ne gibiro timo nonro mondo giyud tang'o momiyo oganda Luo ema thothgi tuo mar kute bedo gi midusi mar ayaki. Kute mag ayaki. Kopim gi ogendni mamoko. Koro gima ne gifwenyo ni oganda Luo ok ter nyangi. To gidi mamoko thothgi itero Nyangi. Waluya wabatho ka itero Nyangi, Jolang'o, Wakikuyu, Masai. Koro ne gichako timo nonro. Kaka ne gitimo nonro, nokawo vijana ma between igni 18 nyaka 24 years. Ne gin vijana ma iwacho ni gin sexually active. Nyithindo mosetieko skul. Koro kano kawo to noket ke nonro ke ne gin nyithindo madhi about 5,000 around 5 to 10,000. Koro ne ikawo gi to ne itimo nonro ing'iyo ni to jomo ter Nyange nus mar gi tero Nyange to nus mar gi ok ter Nyange. Basto koro ne gibedo exposed igolo gi ni koro udhi udagi odaka ka normal life ne ok nyise ni dhi terri hapana. Koro kano lu jogo tim iluongo ni follow up bang' higni abich e group mag cohort gi to noyud ni group mane okoter Nyange tin gi manoyudo kute. About 60% of them ne okoyudo kute mag ayaki. To group manokoter Nyange namba maduong' margi noyudo kute mag ayaki. Koro nonro ni emane koro golo ni kare tero ng'ato Nyange kare geng'o yudo kute mag ayaki by a level of at least 60%. Atamalo 60. Manyiso ni kute mag ayaki to itero gi Nyangu tudruok mane kindgi en ni ng'ano moter Nyangu samoro atamalo mare yudo kute mag ayaki ni piny. Kamano. Okay. Yes. Koro mane gima notimore. Koro kanose fweny kamano to sirikal through jopilong development partners nokelo pesa. Ne gibiro mondo koro gi fund chenro mar Nyange Nyanza. Ne gichako gi Nyanza.
Kendo ndalo cha ne gichawo wach ni ne gichawo Kisumu district machon makoro sani en county. Kuma nitime kata nonro no. Koro bang'e ne gioro pesa mondo mi koro opuonj ji otim gigo ni health education, community health education, mondo mi ji ong'e ber mar ang'owa mar dhi nyangi. Kich no fwenye ni kare ka gini nyalo geng'o gini ba ata malo 60 to kare koro onego wapuonj ji berne. Koro kano puonj ji to development partners gi sirikal noriwore mokelo pesa ni ne koro ne facilitate ke koro ne sirikal hire dakteche ma identify ji to timo ne gi nyangi. Puro de mbele. Kamano. Isemiwa background information mar Tero ji nyango. Koro wadwa ng'e ni to kar nyango kaendi wang'e ni nyithindo machuo emitere. Weche mang'eny bende osewachore kotenore koda dhi nyango. En kinde mage kata higni mage maber kitere nyathi kata ng'ama dichuo nyango? Erokamano ahinya. Kinde maber nikech nyithindwa masani gichiemo maber, gipogore gi joma chon kawan. Kendo masani chiemo maber kendo gin very active, gibedo sexually active piyo. Weche mag terruok kapod gitindo. Koro kaber to sirikal dwaro ni ka nyathi kapok oromo higa mar 10 kaber between higa mar 10 nyaka 15 onego bed ni time nade? Itere nyangi. Eka koro ka koro chope higa moro ma koro chako donje no adolescent cha. To koro kata ka pono donje yore maricho go. Ok wa encourage mondo nyithindo otim odonje weche terruok kapod gitindo. To gigi timore. Koro wadwa ni mondo nyithindo oter nyangi at least 15 years, 10 to 15 years is okay. Kamano. Jaiga 30 kata jaiga 40 kodhi nyango. En pek mage monyalo kadhe nikech en koro osekadho higni miwacha 10 ka duogo chien 15. Erokamano ahinya. Ne wawacho ni kwachako higni 15 to wachiwo limit. Kata mana jaiga en ng'ata ma pod en sexually active manyalo timo terruok. En inyalo tere nyange. Nikech ne wawacho ni gima watero ji nyange mondo wageng' ang'owa? Wageng' kute mag ayaki. Koro jaiga 30 pod inyalo tera nyange. Kamano. Wach montie kama yudo ka ng'ama miyo nyuol to inyise ni mondo mi nyathini niendi kik bi winj lit kata ochango piyo. Timne tere nyangu sama pod onyuole ma pod okwarni. Wach dangi wachamo ka jalony. Kaka jalony wachno ayiego kabisa nikech nyathi ma pod tin iluongo ni pediatric circumcision. Ithoro time kata Jaramogi wa ka nyathi onyuole maternity to nitie dakteche matimo ne nyange sechego. Gima ber ni koro nyathini oko dhi through gimiluongo ni stress mar circumcision, that pain ni chwoe kia sindan itime mayot kapod otin. Sama nyathi tin skin mare ma oko cha iluongo ni prepuce, skin ma oko mar duong'ne yom pod oyot, koro gole ok owinjre mahinya. Then mar ariyo chango be ochango piyo. Ing'eni kaka hik ng'ato medore to immunity mar ng'ato bende dok piny. Nyathi nigi better immunity sama tin no ochango piyo. Koro kaka higni medore to yudo ni koro chango bedo ga ang'owa a problem. Kaka nyathi ma kata jaiga 10 chango kata ka gimoro gware ok kaka jaiga 65 biro timre nade? Biro chango. Kamano. Koro kapod wadhi mbele kaendi ibiro yudo ni ng'ama dichuo moro ogombo mondo mi odhi mondo mi otere nyangu to en gi luoro oluor ni samoro kaka owinjo kaka iwache kaka mbaka mosewinjo obedo gi pek. Nyalo kawo muda mamnade mondo mi ng'ano moter nyangu bed ni koro chango mochaka timo ga tijene mapile ka pile. Erokamano ahinya. Nyange kotimne ng'ato to awacha ni bang' jumbe 2. Bang' jumbe 2 at least yudo ka ng'ato bet koro nyalo dok e tijege mamoko. To terruok to wawacho ni nyako chang maber to mano nyalo kawo about 6 weeks, dwe achiel gi nus. Ka ber ahinya kata karach ahinya, dwe achiel gi nus is okay. Yudo kosechango maber kabisa.
Kamano. Samo wuoyi nitie jal ma pok otere nyangu. To gombo mondo miye mondo otere nyangu. Nitiere pesa moro michulo kose en gima nono ma kinya wuok kama endi tichiko mana kama itime to kuonde mitime gin ute thieth mage. Kamano Ruth. Kaka nawacho mokwongo ni development partners no kawo wach mar nyange ni ma ne gichulo. Koro nyange kidhi e osiptal en gima osechul, sirikal osechulo ni chuth. Ma in kidhi titeri atera titimo ang'owa tigoli tidhi dala. Osiptende te mag sirikal itime nyange. Kidhi district idwa nyange itimo nyange district. Kidhi Russia idwa nyange nitie kuma itime nyange. Manono. Kidhi Chulaimbo idwa noteri nyange ibiro teri nyange Chulaimbo. Kidhi Kombewa ibiro teri nyange Kombewa. Manyiso ni ute mag thieth mag sirikal itime nyange nono yes. Kamano. Janeno mar Lolwe TV pod wago mbaka ka indi ka dipo ni gokiyawo TV mari wago mbaka ka indi kotenore koda dhi mar nyango kata tero Jomachua nyango. Laktar olero kama ber ni kadipo ni ikonyori imiyo mano dhi nyuol to konyore tikelo nyathi ma wuoyi. En ber mondo mi timne nyangu kapod otin nikech sego eko rem bedo matin kaachiel koda weche mag stress bende bedo maonge. Omiyo kumoro moro ma intie wamedo jiwi mondo mi itim kaka wachore. Wakawo yweyo matin kod duoka maendi wadhi ng'iyo ni gin rach mage ma nyange kelo e kit ngima dhano to gin ber mage ma bende nyangu kelo e kit ngima dhano. Kik idhi mabor, luonga ni Ruth Ochungo. Janeno mar Lolwe TV, pod arwaki ni machiegni wadhi mbele gi twak wawuoyo wi tero Jomachua nyangu. Luonga ni Ruth Ochungo, wan e studio kaendi koda Laktar Vincent Owa malero mathoth kotenore koda tero ji nyangu kata midendo gi dho mbogo ni circumcision. Kamano wawego e mokro wadhi godo nyime. Ber mane sirikal oneno mondo mi koro gini obeda gimitimo. Ber ma tero nyangu kelo e kit ngima ng'at madichuo. Kamano ahinya Ruth. Gima ber nyaka bed gi berne. Girachne bende. Yeah. Ber mar tero ji nyange kaka wacho mokwongo en ni okonyo geng'o kute, yudo kute mag ayaki. Mano ber mokwongo. Ber mar ariyo waluongo ni hygiene, to ni ler. Iyudo ni ka ng'ato ok oter nyange sana ka en ng'ama duong' tiro ni oswet e bwo pien kanyo. Oswet kata luokre lakini samoro oswet ma kanyo bed makoro lil. Koro lil no miyo samoro kanyo kelo chido moro gi tik moro mok ber. Ka oter ng'ato nyange kogol skin no to koro miyo ng'ato bedo maler. Mano ber mar ariyo. Ber mar adek ogeng'o yudo kute mag iluongo ni sexual transmitted infections. Tuoche kaka mag nyach ogeng'o. Ka ng'ato ogol skin ne ma oko cha to ma iye cha yamo kudho. Ka yamo kudhe to bedo matek. Koro kobedo matek kata ka ji riwore kata ka ng'ato kotiyo gi raboyunga to ridhruok onge kata ka ni itime matek machalo nade to ridhruok onge. Kech ridhruok no ema samoro nyalo miyo ng'ato yude tuo mar ayaki to be nyalo miyo ng'ato yude ang'owa sexual transmitted infections iluongo ni tuoche mag nyach. Koro mano bende en ber machielo. Ogeng'o yudo tuoche mag nyach. Kamano. Sama itimo circumcision kata sama itimo circumcision kata sama itimo gimiluongo ni itero ng'ato nyangu. Bende nitiere services moko kata ber moko mobiro godo kopogore gi nyangu ni kende koso en mana nyangu no kende. Kamano ahinya. Maybe kapok adonjo kanyo adwa medo gimoro ni for other communities because sani itime nyaka Nairobi go kuche. No what last year before COVID ne watimo circumcision Nairobi and most of
the places we were doing circumcisions, negin pinje mag kuje nyithi okuche ma teenagers mane watimo negi circumcision. Koro mar adek ma dwa wacho an advantage to other communities is cultural. So en obiro ni en medical to bende en cultural in a way. En kitu bende. En kitu. Especially sana ne jo dhoudi mamoko. Obedo koro en culture. Koro ng'ato neno ni kotere nyange to koro en ng'ama otimore nade? Koro ng'ama duong'. En ng'ama duong' kendo en achiel kuom dhogandano. Kamano. Kae to koro ber mi wacho moko ka iluongo ni services kata package. VMMC iluongo ni voluntary medical male circumcision. Tena ni en nyange mitimo e yo mar ok marachuna. En voluntary. Koro biro iluongo ni package. Package tena ni gik moko mamoko mobiro go. Kachako nitiere iluongo ni sexually transmitted infection, tuoche mag nyeye, itimo iluongo ni screening. Ipimo ka in gi nyach moro amora e dendi. Koyud ka in gi nyach, tithiedhi. Kendo ithiedhi nono. Mano koro kutimni nyange sechego. Mar ariyo, itimo ni iluongo ni HIV testing and counseling and testing. Teni pimi mondo ing'e chalni mar kute mag ayaki. Koyud ni kute mag ayaki, ting'e ni ok timni nyange mondi. Nikech ang'o? Nikech idwa ni mondo kuongo bedo ni kute mag ayaki no en a risk factor. Koro idwa ni mondo kuongo thiedhi mondi, eka koro nyalo timni ang'o? Nyalo timni nyange. Koro nitiere HIV counseling and testing. Imiyi tiegruok e weche mag kute mag ayaki kendo ipimi. Mar adek iluongo ni thieth. Ritruok kata thieth mar jok mani kute mag ayaki. HIV care and treatment. Teni ka wapimi e clinic kanyo to wayudo ka koro in gi kute mag ayaki to koro wateri e special clinic iluongo ni care and treatment center. Ma koro ichaki yien mag ARVs mondo mi maduoko ger ukalie mag kute mag ayaki, teko mag kute mag ayaki piny mondo mi idag maber. Koro mago e packages mabiro gi gigo. Machielo nitiere tuoche moko gine mabedo screened. Ing'iyo kapo ni in gi nonyuoli gi birth defects moko mag what do you call them? Mag duong' mar ng'ama dichuo. Nikech ing'eni samoro wanyalo biro to kwa mtu ayudo kata ni bur malak chwer godo cha okobet maber. Mago gin gik ma samoro wayudo ga. Koro bur no kwa yudo okobet maber ahinya to nyalo chando ng'ama dichuo. Birth defects kana nyanja ni ng'ama nyuol magath. Onyuol magath e weche kar duong' ne kanyo. Koro ka wayudo ka onyuole magath to kaka dakteche wa plan mondo watim that correction. Timo gino ni corrective surgeries. Koro nitiere ka bur nigi piny kata bur nigi bathe kata en gi mala ahinya to nyalo tamo ng'ama dichuo bang'e nyuol, nyalo interfere gi nyuol mar ng'ama dichuo gi nyodo mage. Koro ka wayudo bilano to wateri to idhi timo ni operation mabe itimo nono. Wan gi donors mabiro to fund gikelo surgeons gi ma specialized to timo cases go. Koro mano be services mwatimo as a package e iye kanyo. Kamano. Wach machielo ka indie wang'en gima nigi ber ni nyaka bed koda rachne. Gin rach mage ma samoro inyalo tud koda tero ng'ato nyango. Erokamano ahinya. Rach manitie madang' awach malit to be onge. But mana kaka iwacho no gima ber ok kos rach. Rach mokwongo en ni samoro timo ni nyange mokwongo ibiro timo ni counseling, ipuonji. Kisea ipuonj to iteri e theater tichuoyi sindan, ti sindan mwachuo kar nyimi kanyo, kar duong'ni. Koro sindan no samoro inyalo winjo lit matin, lakini en sindan manego rem. Bang'e kosechuoye to bang' dakika matin kama to koro rem ok iwinji. So mano rem no mar sindan no mano nyalo bedo rach ne ng'ato. Nyaka wawach adier. Mar ariyo, samoro but otimore ga to a very small percentage of people moter nyange. Samoro iyudo ni immediately koseteri nyange to samoro remo nyalo chwer mang'eny. Mano can be a disadvantage, nyalo bedo rach
to bende adwacho ni thoth joma timo nyange gin joma olony kabisa e yore mag nyange. Koro iyudo ni joma bedo gi problem go tin. To nyalo bedo ni in kata gi tuo moro mar remo iluongo ni hemophilia ma ok ibed gi rembi ok poti. Rembi siko kaleo. Usiko kaleo. Koro ka poni wayudo ka rembi usiko kaleo to no otim nonro moyudi to ng'adi to inyalo chwero remo mang'eny. Mano rach mar ariyo. Rach mar adek en gimiluongo ni hematoma. Tiende ni onyalo kuot, duong' ni nyalo kuot samoro. Mano be timore ne joma tin. Onyalo kuot, remo nyalo kuot ma kuode duong' ni kamano. But mago gik ma bedo corrected. Then samo kuot kama onego bed ni timang'o? Samo kuot, dwani i-elevate ikete malo, but igocho ne daktari. Nitie wan ga gi special numbers. Maka otim ni nyange timi, maka imi shida mora mora tete mang'o? Igoyo. Koro kigo daktari biro to kawi to dhi timo correction. Kako onego tim. Nitiere bekni ma samoro adwa tieko just before that mogik en chango mar kidonda. Kidonda nyalo chango mar kidonda lure gi kaka irito kidonda no. Kaka ikipe koler, kokikete koler ahinya to chango mar kidonda nyalo ga yware. Nyalo budho. To kikete maler miluoke kaka onyisi miluo instructions temo mi to chango dhi within the schedule mowacha. Koro kapo ni okirito gini maler ahinya to gimiluongo ni infection donje. Koro infection no chuni ni kendo nyaka timang'o idog osiptal mathiedhi. To thoth cases mo asetimo from my experience asetimo cases more than 5,000 alone myself. From cases mo asetimo iyudo ni complications go kata rach go, the percentage is very, very low. I would even say ni around 0.001. Very few. For every 100 people, kum diatama lo 100 ma atama la pare, 100 people ma otim negi circumcision, ya ni ma bedo gi this effects, maybe nyalo bedo ji adek kata ji ariyo kata ng'ata achiel. Mane gima da penji en kotenre koda myths kata mbekni migoyo ma samoro moko gin adier moko ok gin adier. Nitie mbekni moko ma samoro osewachi kaka ni jalno moter nyangu ni kachon nitie function maber to koro function mari dok piny. Be gin gik madieri? Okaparo mago ok gin adier. Gimora mora ma obiro manyien nyaka ji longe wach moro matin. Nyaka tuon chumbi. Koro wang'e ni nyange nitie weche mosetuon mang'eny. To ado wacho ni an plants gate mosetero nyange mang'eny. Onge moseduogo ira mowacho ni en gi shida e weche mag ot. Pok awinjo. Kamano. Yowinjo mana gi iti ni rach manyangu samoro nyalo kelo kit ngima ni tin ahinya. Omiyo ka dipo ni jalno ma samoro pok odhi kata nikech iluor kata ni nikech mano ok en kitwa gi timbewa. Kau wuoth kachiel mondo mi be ine odhi otimni gini mondo ibe ni ine ber ma jomo osetimnegi eki neno. Daktari kapuro dhi mbele aran mondo mi iwe janeno ma Lolwe TV gi wach moro ma samoro okapenji to inyalo lero mondo mi ging'i. Tano ka sabe koro ningo no wange kaindi. Ero kamana ahinya. Adwa wacho gimoro kuom challenges kata kuom myths mi wacho ka. Ni weche nitie mang'eny ma miyo samoro ji luoro nyange. Moko gin siasa. Kaka ndalo moko chon ka 2728 jowacho no joluo koten nyange ok nyal telo. Koro yudo ni ng'ato luor ni ani ko kuye madon ni nyaka tera nyange. Dhoudi mamoko madon nyaka tera nyange koro mano beda ok odhi. Then machielo ng'ato tamore ni an asebedo ng'ama duong', mano be aseneno. Ika 50 an asekalo ategno makoro gimitra ne nyange onge. To penjo mapenjo en ni ka iki 50 donge pod kute mag ayaki inyalo timang'o? Inyalo gamo. Koro kata iki 50 nyaki bi matim ni ang'owa matim ni nyange. Wach mar adek en gino ni political interference. Political interference tende ni politicians nitie ma advocate
kata Luo Nyanza waka mane advocate mane okonyo waka e campaign mar Nyangu. Ko nyalo ni ngamok dwa ja siasa no. To en wacho ni ka gima Ruth ma wacho to koro an Ruth ka support ok anyal timo. Ok adhi time. Tado wacho ni kaka wan jo Kisumu, kaka wan jo Nyanza, kaka wan onagi. Generally jowa oseter nyange mang'eny kendo king'iyo kata mana in terms of level of my infection mar HIV odok piny kabisa nikech nyange mosetimo ne ji mang'eny kamano. Mana ka podi ni kar HIV machalo dok piny. Taneno mana ka Luo Nyanza ka wan ma walid. King'iyo pa counties tena mana ka Siaya, en mana Kisumu, en mana Homa Bay, en mana Migori. Ang'o matimore? Gima timore ni HIV no donjo kuom chon mano mako ji mang'eny. Koro ka nosemako ji mang'eny tiro nitie nyithindo be monyuol gi kute. Nyithindo manonyuol late 80s and 90s sani gin joma dongo. Mwana diye. To moko iro nonyuol gi kute magayaki. Koro iro ni ka gichopo higa mar teenager gichak girore gi jowetegi, moko kwach gi jowetegi ka gin gi kute. Mano one way ma miyo kute landore. Mar ariyo en lifestyle mar Jaluo just like jo Kenya mamoko samoro one a bit more reckless. Teneni wakoso ritruok yore mag sex. Iyudo ni kata konyis ng'ato ni oti gi kondom, yore mag ng'ango, ng'ato ok dwa tiyo gi kondom, wacho ni en odwaro ang'o, ringo gi ringo, such like things. Then mogik en culture mar Jaluo. Luo kitwa gi timbewa. Kitwa gi timbewa ni Jaluo nyaka bed jadoho. Kendo oganda mang'eny ma Joluo wacho kata mana joma mine wacho ni Jaluo en jadoho by nature. Ni kata ka nyieki, kata kionge nyieki ot to nyaka ing'e ni nyieki ni kanye, ni kamoro. Winjo. Koro en lifestyle wano, mane makoro miyo waga mogigi ahinya. Kamano. Mogik is about activities moko mwatimo kaka mag Tero mon, wife inheritance. Wacho no dok piny lakini pod otimore. Koro ing'eni kitero mama manigi kute ichaki dok imiyo chiegi be imiyo kute. Ng'ama chielo be biro tero mama no kose riembi, you understand. Koro mage gik mamiyo kute magayaki ni malo e Luo Nyanza. But katieko tada wacho niya, ka wang'iyo kuma ne wachake in terms of percentage mag kute magayaki, sani the numbers are down. Numbers dok piny. Kata ka gimedore, to gimedre kaka ne gimedore chon. Nikech interventions ma sirikal oseketo. Thank you. Ikanyo no janino mar Lolwe TV. Wadwokonu wero kamano kuom ne kawo thuoloni makende mar chiko iti kaka wapuonjore kokadho e Lolwe TV. Luonga ni Ruth Ochungo, ne wan kaindi kod Laktar Vincent Owa mopuonjo mathoth kotenore koda tero ji Nyangu kata de Nyangu. Oriti masani watude kendo Ngeso manyien e chenro machal kod maindi. Oriti masani.